mathoth okela county ma Migori, Nyatike South, kamoro ni Kaler location. Kuma bende adwaro mogi japur miluongo ni Jojo Kuku ma kawuono wadwa wuoye kit olemo ma en owuon opidho ma kisungu dendo ni watermelon. Kata kihero tikiti maji gi dho suoyo to gi dholuo bende waluonge na afuoto. To bende ing'eyo ni afuoto atamalo 92 NP. Omiyo gi thuolo ma bende wan godo en ni thoth joluo wasani odonje pith mar olemoni nikech kit ohala ma bende okelo negi. Yiena mondo akaw thuolo mar rwaki e chenro mar jumani kaka pile luonga ni Alori nyaka Black. Machiegni uru. Adaher ni fulri ne jopiny nyiswa nyingi kuma wantie gi gima in iwuon itimo. Iluonga ni Jojo Kuku. Jojo Kuku, Migori County, Nyatike South Sub-County, Kaler Ward, Olasi Sub-Location, Olasi Village, ira Mountain, Olasi Village. An japur, atudra gi jopur, apuonjo jopur, alink gi farm inputs, ka gidwaro, atrain gi mang'eny atimo scouting, adhi weche mag puodho challenges magi face. Koro challenges magi face kopo waseyudo, to wabede table, wang'iyo ka wanyalo overcome. Gin ang'o ma in iwuon kaka japur neno ni ber mondo idonje pith kata pur mar afuoto kata watermelon? Gimomiyo na donje pith kata pur mar watermelon kana tieko skul, naneno ni onge tiende mondo mi adhi e center ka go weche moko mag ajua, draft, ano ka onge paro manomeda. Koro nadhi ang'iyo mondo achak gi lop babwa, ma en lop babwa ma ancestral land. Koro nano mondo mi invest, aseneno ka wetewa ma joweto mane puro gise progress. Koro mano nomiya mijing'o, aneno kaka melon nyalo golo ng'ato oko kare low. Afadhali wachak gi investment marwa ma wan go e dala. Koro nachako gi investment marwa kendo aneno ko osego koda okang'. Koro kalure gi budho ma nyithindo budho ma jowetewa were wetena budho ga center, neno ka onge ohala, ayudo ka pur en gima nigi ohala. Nikech in japur mar melon, melon isepidho kuom kinde marom nade? Afuoto achako puro, atieko skul 2007, achako pure 2010. Koro from 2010 nyaka sani asebedo ka puro melon. Nachako gi 100 gram napuro kuma thwes ma ne nyaka mana gi pro box. Koro kana alose maber, aneno pesa manodhi omiya. Koro bang'e asebedo ka enlarge puothena kaluwore gi kaka asebedo ka attain my income. Koro nachako gi matin, ni sani asebedo ka pure mang'eny. King'iyo puodho ni ka oduong', en puodho mar 1 acre, puodho mar 1 acre. Kani chako starting capital kata pesa ni moro mani chako godo ohala, kinya paro inya ngekonwa ni no nya bedo pesa diwa? Pesa mana chako godo ohala ne en gimoro 10,000 kamaendi, mana chako godo ohand melon. Nang'iewo kodhi matin mar 1,100 mar 3,000, ang'iewo mbolea, tiyo gi mbolea malokol mana mar chiaye gieki. Koro nyaka sani aneno ka wasedhi maber, pok aneno ka dhi marach ahinya. Afuoto kata melon timo maber e lowo machal nade? Afuoto kata melon timo maber e lowo mar sandy soil, nikech wayudo ka sandy soil en gi larger particles, koro aeration take place. Koro the moment ma aeration timore, yudo ka circulation mar air timore e lowo, yudo ka opik piyo piyo. Infiltration kata sani neno kaka nyako ni Ellen olo pi kaendi, ibo yudo ka ok obudhi. Compare gi clay soil, clay nigi smaller particles. Koro the moment bedo smaller particles, yamo ok ringe e lowo mapiyo. But ma infiltration timore mapiyo, at the same time yamo be luore e lowo mapiyo. Mana kaka ineno ni Ellen oseole kaendi, mar one kose infiltrate, oseleny, oserumo. But be ni clay no pick pole pole. The moment pick go pole pole, kaka the or reduce the rate of growth. Ere kaka iko lowo kata land preparation? Okay, land preparation marwa watimo ga ni, wapuro watimo ga first plowing, kata wachak watimo second plowing. Kaka ma watimo second plowing, but it depends. Oluwore kaka kit buya mantiere puothi. Wan gi puothe moko man gombogo, kaka maginyone ni gombogo matindo, inyalo time didek mondo mi attain lowo mayom, ma soft, maber. Yeah. Spacing kata nafas mar melon gi melon nyawadgi bedo nang'o? Spacing kata nafas mar watermelon bedo 1 meter. Though ne samoro yudo kwa tiyo ga gi labor, ok ginyal attain kaluwore gi samoro japur oluongi kumoro iketo
iketo ji mondo olos nigo but obedo ga 1 meter apart, maintain both sides 1 meter apart. Yeah. Ne jal ma samoro deher ni odonje pith mar afuoto, requirements mage kata ginang'o ma nyaka ong'e kata obed godo kapok ochako pidho melon? Okay, gima dang' wach ng'ato pok ochako donjo pith mar melon, mokwongo nyaka obed gi ng'ama nigi lony e weche mag melon, mamiye briefing, nyaka nyise ni melon itimo kama kama. Kosebedo ng'ama nigi lony momiye, kech ok onya chako kapok ong'e to gino dhi chake nang'o. Kae to kanyo, from kanyo bo chako godo ng'e requirement. Requirement mokwongo nyaka obed gi lowo, mano mokwongo nyaka obedgo. Nyaka wang'e water source, to uda pur, uda tiyo gi pi maromo nikech most cases watiyo gi irrigation. Ok ibi chako kibedo gi lowo tiyo gi pi. Koro odhi bedo gi lowo, odhi bedo gi pi, modhi timo irrigation, kata wabedo gi mechanization, gik modi farm tools modhi tiyo godo. Thereafter odhi bedo wadhi manyo ni to nyayudo en gi pesa capital modhi yudo go pesa mag yedhe, fertilizer. Koro I think the major one nyaka ibed gi lowo, ibed gi capital, ing'e water source, kato imanyo ng'ama nigi lony e weche mag pur mar melon. Melon dwaro pi marom nade? Melon dwaro pi, in fact melon dwaro pi mang'eny sana. Odwaro pi lita achiel, owinjo ni waolo 10 liters. Nitie stage ma koseket koro tiyo gi 10 liters per hole. Wabedo gi water trough, king'iyo ka jogi loso water trough kuma nyalo hold pi. Koro e water trough kanyo bo dwaro 10 liters, pi kube achiel mar lita apar cha, iole tie melon ka tie melon. Moso ka koro sechako bedo gi fruits. Sa the moment bedo gi fruits odhi, bedo ka chiembe bedo mang'eny. En ga lot of leaves, kendo fruits be koro chame. Koro the more ma ite ka manyo go chiemo to fruit be kawe, koro tiyo gi pi mang'eny. But at this tender stage ok oti gi mang'eny ahinya. To nikech aneno kwa alwora ma bende wantiere ni ochal ka en alwora ma be otuo ahinya. Sama wawach ni koth onge, ere kuma in iwuon kaka japur igole pi? Alwora ka otuo kaka iwinjo wacho no, alwora ka otuo sana, to kaka ka otuo ni wabedo gi shida yor pi. Wan gi ponds moko makunyo mathindo thindo makonyre godo kaka matiyo go sani, apidhe rech, chuna ni ma apidhe rech na matiyo godo kwa kawo. Koro kaka wan jopur watimo skimming, wang'iyo sama kaka karo ka jabedo ga flood, bedo ga gi chemi, bedo ng'ich mang'eny. Koro wakiyo ka ng'ich osedok piny to wariyore godo mondo mi okonywa weche moko mag melon. But kaluwore gi weather nikech ok wa control weather, idhi end up samoro o end up ni kaluwore gi yamo, wang'e maber ni pi iweyo kaluwore gi yamo mago piny gi chieng'. Sani kaka sani king'e malo ka chieng' rieny, yamo kudho karwa ka, goye sana. Sama goye no gono pi ma watiyo godo kacha. Koro challenge ma wan godo, shida ma wan godo en yor pi no. But watiyo gi nyaspanao, watiyo gi pi ponds man wakunyo mwapidhe rech go, mwatiyo godo yor pi sani. Watermelon kata afuoto nigi kidienje adi? To in iwuon kaka japur, mane mipidhe puothi kae? Watermelon wan gi kidienje mang'eny, but mang'eyo ahinya wan kidienje adek mathoro pidho karwa ka. Wapidho F1 sugar, wan gi Kito, kaeto wan gi sugar baby. Koro mapidhe puotha ka to F1 ni en maber, en moruyore, kato skache be ni malo. Koro en mapidhe sani. Ere kaka ng'ato nyalo fwenyo ni afuoto oseikore? Kaka wan jopur, kaka wajolony mapur sani, mondo wang'e ni afuoto oikore, mana ka nawacho japur nyaka iwuoth e puothi, kato ing'e days. Japur maber ibedo gi records. Koro wa encourage jopur mondo mi ong'e date manopithe. Koseng'e date manopithe, dhi miyo ong'e, nikech samoro iyudo ka sama koth chwe, onyalo reduce the rate, onyalo reduce date mar harvest, mar harvest. Yendo koro growth rate dok piny, koro ndalo monego otieki odhi otieko ndalo mang'eny mano. Koro through record dhi konyi mokwongo piny. Mar ariyo, mondo mi management ong'e kala oae from green to biro brown, biro matatar matin. Koro iyudo ka kala ma green cha chalo gima lal, kar green obiro modno bi yellow, kato kar mane bedo green bes moro biro gi white in color. Kato mwatiyo ga ahinya, wapame nitie sound ma ogolo. Kasa mipame kama tiwinjo ka en sound moro ma wuoye iye kanyo maber, kipame tiwinjo ka nyaka piny base mar lweti kanyo winjo kowuok. To kapod onumu to kipame to tek ateka ma ok winj sound no kawuok maber. Koro mano be yo
mwatiyo kaka jopur mag melon e lony mondo ng'e ni melon ochiek. Yeah. Return on investment chalo nade? Wach ni pesa mani wacho ni kawuono adwa nachak pidho melon. Ka dhi e puodho ma pidho melon na ni ma dhi atere chiro, kisegolo kwandi mi donjo go kaka ja ohala, chalo nade? Nitie gima dong' e fuko. It is a living testimony. Wan gi japur kaendi nitie machiegni kodwa ka iluongo Tobias Gor gi wadwa maduong' Christopher Chieng. Nwapuro kodgi melon, ne gisebedo ka gidwaro mondo mi akonygi e piche mar puro melon kaka aheroga mondo mi amak bede jowetena. Nwapuro kodgi melon, nwapuro 1 hectare 250 grams. Ne watiyo gi, nwatemo minimize, watiyo gi 24,000 mane watiyo go. It is a true testimony. Kano watiyo gi 24,000, no end up with 180 profit. Each, the three of us, no account 60 each. Within 68 days, no kokao, kishikalogi kaka nomi chiemo, mokaze time, fertilizer time, no the shortest days possible. Watiyo gi ndalo 68 but no end up no net 60,000 each, the three of us. Manoido wala mara 180. Photo luwore gi kaki rite, kimi chako kode at tender stage, miye gik madwaro maber, modwaro chiembe modwaro maber. Photo nyakawo kodi 68 days, mano mara nokawo, kich nokokawo, but normal days mokawo karo ka 72 days. But king'iyo buge kata manual books momiwa mosebedo kwa kawo kothe, wacho 90 days, but in our area okwagiga 90 days and 2.5 months. Kaka japur ma bende nigi lony sani akia ka ndalo ma ini wuon iluongo ji kata idhi puonjo ji, nitie kaka iketo odiochieng' moko thenge miwacha ni kawuono to en odiochienga mar puonjo jopiny. Nitie odiochieng' maketo thenge kendo dedicate myself nikech a volunteer mondo mi akony jogweng'wa. Kata kawuono gokinyi asewuotho ir jopur kang'iyo challenges ma giface, kech challenges samoro ma face an kaka jalony pogore gi samoro challenge ma jawadwa moro face. Machielo madang' awachi ni meloni wan gi influence. Jomoko nitie ma donje kosewinjo ni ng'ano oyudo pesa ma chalo kama embo oiga mondo mi otim nade mondo donje. Koro awuotho, chuno nawuotho kadhi ang'iyo to jopur manyien gi ere kaka wanyalo keto gi machiegni mondo mi gi invest kik chunygi kik gibed demoralized. Koro nitie chienge maketo mawuothe awuotho didek kadhi awuotho e puothe 2 days aweyo ne puotha. Kaito asebedo ka organize field days waromo gi other partners biro puonjo jopur e weche moko mag fertilizers, weche moko mag yedhe mag kute go eko, nikech we grow as we go, as the days goes we keep on growing. Koro mano good days maseketo ne jopur ma last Monday wik manyokadho nyalungo partners nyopuonjo ne jopur e weche mag yedhe, nyogi access fertilizers at a throwaway price. Inyalo tero wa okenge kata germination process mara photo kaka chalo. Anyalo tero germination mara kaka chalo. Photo kwa pidhe mokwongo koyudo moisture maber, lowo mayom maber ma is fine. Photo tiko ndalo 4 kende to germinate. Iboyudo kogolo pote mane gono cha. Koro kosegolo chako yieche obedo kode kanyo. Koro kiketo ne mbolea maber wajatiyo gi mbolea mo compost manyiwa. Opik piyo moloyo kikete e lowo maber. Koro tiko ndalo 4 kende chako kanyo mana kadang mar kidieny mokwongo mar chenro mar pur gi ohala. Adwa ni wakaw rusa moro mar dakika moko machuok aito bang'e waduogo. Kik idhi mabor. The same way I was told uko na ukimwi, this person who's giving me my results tells me you have cancer without counseling. But because I have HIV, they had to remove the womb, the uterus, the ovaries, all those things so that it doesn't spread. My name is Sally Agalo, and this is my life journey. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Ligi imerudi. Your favorite team na players wako back in action. At shabiki.com, kila siku ni siku yako. Weka beti yako ya 49 bob more on at least 3 games na ukamate free bet ya 100 bob leo. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Enango momiyo ino kidwa moso dau kimo. Wachna. Nikech an ang'eyo nok in ng'at maber. Mabiro e chenro mar ng'ejo thumbewa. Nitiere mathoth mopondo ewi jangolo Otieno Aloka. Koro jito ng'eyo Aloka jalega lakini won ka kodan ng'ero matut ajagem jakanyuora jaramula basement kama kejowa Ma ong'ere ahinya kod kit thum mar ohangla manyachon mar kalapapla. Tudri kod Solomon Atito Kafaya ka otwak matut kod Otieno Aloka ewi ngimane kod sigande mar thum. Gweng'wa ka wan miethe matin mag jogemgo lakini onge dichieng' mana sewere na jagem. Tich Abichni chakre sa 2 okinyi kendo inuoye chieng' ngeso chakre sa 5 mana Mogo TV. Machiegni kendo janeno marwe kidieny mar 2 ka bende adwa na ler ni kawuono antie Migori County, Nyatike South, kamoro ni Kaler location. Kuma bende kawuono an gi japur madwa puonjwa kit olemo ma en wuono pidho ma en afuoto kata kihero watermelon. Daher ni nyisa ni to bende olemo mar afuoto ni entie value addition mora mora. Value addition mora mora melon ka gisani to onge emane jomoko tiyo kode, jomoko tiyo kode loso kode juice. Joma tiyo kode loso kode juice. Moso wachiko duma August. Kiche timore kama gisdiege. Koro gijakawe ga gi blende loso kode juice. Magitiyo go sa kiche. Afuoto maduong' mogik kata madit mogik ma in iwuon kaka japur ni se harvest kata se kayo puothi ka en kilos adi kata kgs adi. Afuoto mana se experience e puodho ka en kilo 14 mana se experience. Gin midhiero mag kata pek mag kata challenges mage ma in iwuon kaka japur isekale to ang'o mitemo timo mondo iduok chien? Nitiere midhiero maseneno ka japur kinde mag chien kono. Challenge mwaneno en mokwongo en pi bedo shida karwa kacha mana kaneno kana wacho ponds motiyo ka ponds go watiyo ka apidhe rech kendo rech go konya e yor chiemo. Koro sama chieng' rieny chuna na tiyo gi pi mag ponds go rech chako gi koso pi to nikech rech en gima kwatik nyaka odag e pi. Koro pi is a good major challenge. Challenge mar 2 mwaneno wakoso marketing. Yor chiro thagwa sana. Puothe ng'eny karo ka sani wan gi over 100 farmers mopidho melon sani. Tuido ka brokers ema biro riwo samoro ko uso e bei mano konego use. Koro marketing no thagwa sana. Challenge mar 3 kalori mor kumbiro kaendi. Challenge mar 3 en ni waneno pek e yor mechanization. Kane wanyalo yudo partners kata jo mane nyalo konyowa kaka waneno jopur mag niang' ikonyo imiyo farm inputs to thereafter yudo ka ing'ado pesa gi cha gima gi harvest. Kano nyalo be such partners kata organizations go to kwasepuro puodho machalo kamaendi to giuso kwaseuso to japur yudo general lack kabisa wakoso chiro kata wakoso finance
na finance. Erokamano, nikech sani in gi lony mar higni ma hawa 10 gi wiye. Ang'o ma kawuono inya wacho ni ing'eyo kaka japur mar afuoto mani kia ndalo ma in nichako? Gima sani ang'eyo mana kana chako nakia, nokang'e ni melon sama nachako nachake mathin. Nokang'e ni melon ninyalo uplift ng'ato. Sani endi kaka nachake ngimana osechange. Kendo kana nachako gi puro mathin. Koro sani asebedo ka puro madongo. To oseinua nitie kuma oseketa, osegola kuma ne antiere kendo osegola. Nitie some investment mase invest kokadho kuom pur mar melon. Kony moro amora miseyudo koa e county government kata sirkal? No, onge sinema moseyudo koa e county government kata sirkal. Nitiere gir moko mane giro kendo amor kuom area MCA wa en ng'ama japur. Nosetemo mokelo nyaka jatelo mar agriculture mane wawuotho e puothe mag melon gi. Koro akanyo nwaparo ni ber ne nyalo wuokie. But nyaka sani ging'eyo ni melon ipuro kata horticulture itimo e Kaler kaendi. To okang' moro amora kata sirma mosewinjo ni gisero jopur onge. Koro kata pod gin e process mar loso pod ok wang'e, but nwagwayo mondo mi kopo ni nyalo timore gibi gine kaka ginyalo konyo jopur moso ma Kaler machung' negi. Erokamano. Donginya akia ka bende puodho ni nitie moko ma bende kudi kata tuoche oseketho? Puodho ni watemo mondo wageng'e ahinya kaka watemo go yedhe, but nitie kudni matheko. King'iyo melond ni, king'iyo matunda ni, ma nokage pino. Koro wajatiwa gi melon trap mondo mi okonywa koro pino kikae. Pino kae sama ogolo fruit cha. Sama ogolo flower Koro kosekae to kelo this deformation. Another thing, king'iyo ka wan gi bugo. Bugo ni ma caterpillar. Caterpillar watemo geng'e gi weche mag yedhe. Watemo geng'o mondo mi kik obed kae. But iyudo ka chape ga e last stage koponi wachiegni gike e harvesting stage. Ka puodho gino chape. Tuo machielo nyonwa melon en blight. One early blight and late blight. In this case, late blight. Late blight ni, nikech wang'eyo ni melon chiemo gi ite kokotere matunda. Koro kose kawo gini, kokawo tuo golo gi to kele matunda, affect. Koro jomokawe ka jang'iewo kawe, ok odhi obudhe sto. Obedo ga gi vidonda e base ne kuma obedo godo piny. Ojabedo ga gi vidonda e base ne. Ojabedo gi vidonda kaka ma to koro ber, but base mark manochimo piny. Kendo ka sama ose kawo tuocha to kae mabedo gi spots. Koro kang'e bedo kamano. To koro ng'ato ni melon ne obedo wach kisekae mi harvest maber. Kidwa no kawo ndalo mang'eny. Ere kaka un uwegi ugole puodho? Ok wagole puodho to kawo ndalo mang'eny. Mokwongo wawe kwapone king'iyo gi kanyo ibedo ka owenegi kaka mwedo budhe to kite maber to omedo drain pi, ogolo pi gi mos nyaka chieng' ka dong' otwo. Koro kichodo ma to onge gima nyalo konye. Koro melon mirito maber gi yath, kwarito maber gi yath to sapono chwano bedo gi yien. Koro wiene omedo ywa pigni mos kaka omedo budhe sto. Kidhi joma uso e stalls ibodo ka mosebudho ahinya ma osetwo. Mano kinyalo identify mosebudho. Pogruok mane ma ng'ato nya ng'eyo kit melon moseikore gi mapodi? Pogruok ma ng'ato ng'eyo kit melon moseikore gi mapodi en color change gi sound. Kineno mara ni ka ni green ng'enye. To king'iyo mari ne biro brown. Kata kumane green ng'enye o spread. Green spread to ma dark green pod ng'enye. Koro ma nyiso ni ma pok ochiek, ma osechiek. Another thing, gwane mari no alode. Winjo sauti kopogore. Koro sauti no konyo wang'eyo ni osechiek kata pok ochiek.
Mar adek en record keeping. Ka ni keep record maber ibiro ng'eyo odiochieng' kata mochiegni gi chieng'. Gin gik moko adek makonyowa kaka jopur. Okay. Koro ma oseikore to sani inya us ma e pesa diwa? Ma ka wang'e ma kilo moko 12. Koro nengo masani ma us maringo sani en siling 12 kuom kilo. Koro 22 gi kgs mama miyowa to wang'e beche. Koro 22 kigo gi kilo 10 wachna 10. Koro wakaw ni kilo 10 200. Koro mais 200. Wach mogik ne janeno marwa mabende neno chenro odiochieng' ma kawuono. Ne janeno marwa maneno odiochieng' ma kawuono natemo mana wacho ne nyithindwa mantie Kaler kaendi kata owetewa mantiere ni wadonjuru pur mar melon kendo wabed kwa ng'e ni pur en ohala kendo pesa sani odok e lo. Mondo mi wainua ngimawa wa kuma ne wantiere waidho okang' machielo wane kaka wanyalo timo. Melon en gima kawo short period, okawo muda mathin, okawo dweche 2 kodhi mang'eny gi nus tiseyudo pesa ni kopo ni rite maber. Koro nakwayo jo youth wetena kata joma neno chenro ma lori okelo mar pur kod ohala ni wadonjuru e pur kendo pur en mwandu. Ohala en pur en mwandu kaka wach ni pur kod ohala en mwandu. Gi sani namba na luonga ni kaka nasewacho an Jojo Kuku wa Kaler kaendi Beso Lasi Tiolasi Junction kanyo. Namba na email mara en jojokuku@71.com @gmail71.com. Iwacho ni gimoro amora man gi chakruok nyaka bed gi gikone. To kapok atieko chenro ma odiochieng' ma kawuono, daher ni ng'e niya, gin ang'o ma ng'ato nyalo yudo kotiyo gi melon? Achiel kuom gigo ma daher ni ng'e kuom melon kata kihero afuoto kata kihero tikiti maji en niya, afuoto ni atamalo 92 mare en pi. Mar ariyo, kidienje mag afuoto gin mahawo 50. Mar adek, be adwa ni ng'e ni sama ng'ato tiyo gi kodhi mar afuoto en gi zinc, en gi nutrient values ma bende nya konyo dend dhano. Ne jok ma bende nigi tuo mag pressure, iwacho ni sami chamo afuoto, patie moro maracharcha kanyo be ber kendo konyo jogo man gi tuo mag pressure. In kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke kata inyalo oronwa ote machuok kitiyo gi SMS namba marwa ma en 236000. Kata sani bende wan gi social media handles ma bende watiyo godo. Inyalo yuda e Lorin Omondi e mbui mar Twitter, TikTok, Facebook. Kata sani bende wan gi page wa mar Purgiohala e TikTok. Ka ruoth oyie wachak waro juma manyien. Lungani ya Lori nyaka Black. Oriti Masani. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag pur gi ohala, donji e viewsasa.com.